Mombasa. Piny owacho koro jiwo riwruoge saga kaka yo makende mar siro chenro mag dongruoge mine kod rowere e kor gwenge ma pacho ka. Kotoke kinde nyasi mar lamo e kanisa mar Nomia e gwenge ma Manyata, Kisumu, jatend migawo mar tudruok Eliud Owalo jiwo joma mine mondo mi odonje riwruoge saga kata ochak riwruoge mag giowuon mondo mi giyud sir omenda mag piny owacho kaka Women Enterprise Fund, Hustler Fund e kind mamoko. Mabiro bang' yande rawere ma kanisa Nomia chako riwruog saga, gino mowacho ni yo makende mar chwalo dongruok e kindgi. Wasebedo kwa romo gi joma mine, Siaya waseromogo, Kisumu waseromogo, Homa Bay nyaka Migori. Waketo gi e grube mondo gi form sako kendo giyud pesni manie sirikal gi. Uwinja maber? Nitie pesa kanyo mar Hustler Fund, nitie pesa kanyo mar Women Enterprise Fund, nitie pesa machielo bende ma eno konyo mana mine maloko ohala mar rech. Ok gin pesa mathindo, gin pesni madongo. Joma mine kanigi pesa, nyithindo ok nind kech. Joma mine kanigi pesa, nyithindo biro dhi skul. Uwinja? Uwinja maber? Emomiyo adwa ni mondo ubende kaka joma mine mag Nomia kaluwore jotendu kokalo lo jotendu nyaka ubed gang'o gi sako. Kusetimo mano aboneno kaka ubenda timo akonyo. Kijende kanyo tana koni ka gisetimo mano ma giyawo bank account amiyo gi $1 million. Ube joma mine abro konyo. Kusetimo mano. Wadwa ni ubed gi gik madongo dongo. Ma wan kata gi bas maringe ndara kama ondiki ni Nomia Women Sacco. Kapod wan Kisumu, jopiny